Nyakora mogo John kamoro moro ma intiere arwakie chenro mar migago ka geno chingi dhi e yorno makare kendo iyudo gweth kokalo e chenro marwa ma Jumapil ka Jumapil mar Injili kalo ka bende koro kamoro moro ma intiere arwaki ka wabro keloni weche manyien ma oyude e kor gwengewa ma pacho ka koda mago mag tuke. To mokwongo magi e weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hata Kalonzo walikuwa ODM. Tunaambia kumpea heshima baba wao wakuje kutoka pale tujiunge pamoja katika ODM. Governor Makisi Simba Aratio medo lombo Ruto kod Kalonzo mondo gidonj e ODM mar loso sirikal e yiero ma 2027 kaka yor chiwo luor ne Raila Odinga. Mwache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared. Jatend migao mar somo Migoso Gamba oyango ikruok ni penj kendo siemo ji manyalo temo nyayo kuo penje machakore juma makiny. Sasa kama mzazi ninaonelea watoto waweze kuja holiday tuition ni kwa ajili ya kuwakuza katika kizazi hichi chetu. Janyuol ma Mombasa dwani sirikal oyiene jopuonje tiego jopuonjre e kinde rusa midendo ni tuition. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 30600 marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Jalupo gai mar ODM Simba Arati kuom thuolo machielo olombo jatend piny Kenya William Ruto mana en jatend piny Uhuru Kenyatta kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo odonje ODM kaka yorno mar chiwo luor ne mosenindo Raila Odinga motelo ne yiero ma higa 2027. Nyisogi ni timo kamano e yorno makende mag nyalo miyo go Odinga luor kod rapara ma uwinjore. Bende osingo ne jo Kenya kod johera mag ODM e pacho kama ngimani gibiro chung motegno e dhiro lek duto mane Raila ni godo mar neno ni gidong ka gitegno kendo gigeto yiero ma higa 2027. Na nimesema kwamba sasa tumeanza celebration za maisha ya baba aliyoishi hapa duniani. Tumesema kwamba baba aende salama. Na chama cha ODM kitasimama imara. Eti kuna watu watauza chama, hakuna. Mimi kama deputy party leader tumeambia William Ruto, Mheshimiwa William Ruto. Tumemwambia yeye alikuwa katika chama cha ODM. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hata Kalonzo walikuwa ODM. Tunaambia kumpea heshima baba wao wakuje kutoka pale tujiunge pamoja katika ODM tukiana katika 2027. Chama cha ODM lazima kishinde kura 2027 ndiposa baba atubariki tukiendelea mbele. Bangkuku mar ODM puodho Senator Masiaya Oburu Oginga kaka gai mar ODM yor kojolo rowere mag ODM e boma bul mar MDD koro uwuok oko mar siro kang' ma kamano. Kata kamano rowere go wacho ni Oburu Oginga owinjore osidh kaka gai mar ODM yo mungirore kaluwore kod lony mare mararie telo gino mamiyo en ruath moromo joka ka jogo ma bende nyalo owacho ni ginyalo riwo gi kanyakla kendo bedo kanyakla e duond bura mar ODM magibiro e kinde ma duond bura no ikre ne nyasi mar hingo higni 20 e kaunti ma Mombasa. Ne giloso e kinde mane gilimo liel moike mane en ogai mar ODM Raila Odinga e Kang'o ka Jaramogi Bondo e kaunti ma Siaya. Wakwongo limo Dr. Oburu Oginga makore en party leader marwa kendo wasingo ne ni wabro sire moko duto motimo kendo wabro sire kaka party leader marwa kinde duto. To kendo wakwayo the topmost organ mar chama, the National Governing Council, ni mondo giluong bura mapiyo piyo mondo gi-endorse mondo Oburu obed confirmed kaka party leader official ok ma acting. Ngiso party leader wa masani Dr. Oburu ni wadhi chung kode motegno nyaka giko ma waneni utero wa mbele kaka chama mar ODM ma wabede sirikal mabiro mabang 2027. To wan kaka oganda pod wachung kae to kwachung ni onge kumwanyalo dhi waseyudo direction maber
gisani waluo bang' chama marwa mar ODM wasebedo kawantiere. To wuon chama ni gisani kiluongo ni party leader odhi bedo Dr. Oburu Oginga. Mane ng'ama wadhi support kaka jok matindo, kaka movement mar MDD. Wale viongozi ambao katika chama, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka chama kwa pamoja. Na tungeomba kwamba ule uwiano na umoja wa chama cha chungwa uweze kuwepo na tuweze kwenda kwa pamoja, kwa sababu chama cha chungwa kiliundwa kwa kuchukua uongozi. Na tunaona kwamba endapo kwamba chama kitakuwa kwa pamoja, mwaka 2027 tutakuwa ndani ya serikali ama tutaunda serikali. Jawad bura machon ma Wajir East Rashid Kasim Amin woke duond bura mar Wiper kendo riwore kod duond bura mar UDA ma wacho ni sani ni kod oteku mathoth e gwenge makono ka oloso e log tich mar duond bura mar UDA bang' rwake ayanga e duond bura no. Amin owacho ni jodak makorgi monyise mondo riwore kod UDA kaluwore kod kaka jatend piny osebedo kakelo dongruok e gwenge makono. Lero ni kaluwore gi kaka kwan mar siasa dhi bedo e higa mar 2027 en gima kare mondo riwore kod UDA kaka okang' mar chako bedo machiegni kod duond buche mag geto bedo e par manyime e yiero mabiro. Formally defect from Wiper Democratic Party to UDA. And I want to affirm there is going to be a serious meeting that we are going to be held in Wajir grounds at a convenient time in the near future so that we can make a massive declaration, a very massive declaration of my commitment to serve in the government of Dr. Samoei Ruto and his KK government. Jatend migao mar somo Migoso Gamba uchiwo siem mager ne ji machano dhi ataro mag chike mag penj motelo ne chakruok ayanga mag penj madongo e pacho ka odiechieng' makinyo. Gamba mane loso e kar chung' od bura ma Kitutu Church North e kaunti ma Kisii kinde lamo e kanisa mar Nyagesanda SDA okoni ikruok duto oseketie sikunde te kendo jopuonjre milion 3.4 oseikore ne penj go. Bende okwayo jonyuol mondo kik rid ne nyithindo e yudo maksi ma ohewgi ka okoni kit somo masani yango nyalo mar jopuonjre ka japuonjre penj mag jo grade 6 kod 9 chakore kiny ka mathoth jo klas 12 to chako tarik 3 dwe mar 11. Exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali msikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Msikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Ndio vile tunataka kama serikali, ile grade mtoto atapata tutapangia huyo mtoto. Esechegi mathoth sikunde oselore thuolo mar dweche 2 moko kuom jonyuol koro kwayo piny owacho mondo mi oyiene sikunde tayo chenro mag tiego jopuonjre e kinde yweyo midendo ni tuition magi gikoni en kaluwore gi thuolo malach ma jopuonjre dhi bedogo e mier gino makideka miyo moko kuomgi donjre e timbe maok odhi kare ka girem yudo kod arita mowinjore. George Oko geler mathoth kowuok kadhowadh nam chumbi. En nyasi mar loro skul mane obagi skund Princeton Excellence Academy e Junda Kisauni Mombasa. Kae, director mar skundno Kevin Wasonga ne onyiso luoro magen godo to chutho kaluwore gi thuolo malach mar yweyo jopuonjre, omiyo kwayo piny owacho mondo mi ombek chike manyocha giketo mar kumo wach tuition. Sirikal nyalo yie kaka ne giban tuition cha, ka ginyalo yie mondo giduoge tuition nikech kwang'iyo area ma Kisauni ka timbe jore ng'enye. Koro kandal ma olde bor kama nyithindo gidonjo e timbe mag alagala, moko donjo e kuo, donjo e njaga.
ma gini koro miyo nyithindo ok nyal dhi maber gi somo. En wach mane osir lwedo gi moko kuom jonyuol mane oyuoro e nyasino. Kaka holiday ni bor, naparo ni nyithindo oduoge e skul gibed kaka wige ariyo kata adek, avoid konyo timbe moko magalagala oko manya mondo giduoge e skul next year. Na sahi wako na mchanganyiko wa watoto. Kuna watoto wenye tabia nzuri, wengine mbaya. Sasa kama mzazi mimi naonelea watoto waweze kuja holiday tuition ni kwa ajili ya kuwakuza katika kizazi hichi chetu. Hii miezi miwili ambao wanafunzi wamefunga shule, wanafaa kurudi mashuleni waje wapate tuition tena. Maana hii ni CBC. Kuna activities nyingi ambazo wanafaa wafanye. Seche gogogo, jonyuol ne bende ojiw mondo mi okaw thuolo mar rito nyithindgi e kindeni mar yueyo, mar gayo gi donjo e timbe ma ok odhi kare. Kisaunika osebedo gi chandruok mar nyithindo madho yedhe kaka nyasore mamono gi skul gisom maber. Koro kwa jonyuol ni girit nyithindo e uli ngene gichariyo gi nus gi nyithindgi mabeyo, nyithindo ket machiegni gi jonyuolgi mondo nyathi kik donjo timbe njore manyamono dhi skul osom maber. Koro nwakwayo kaka serikal to gi arita kwe ma Mombasa, wang'eyo ga pile ni nyingi kisauni rach ya korka security. Koro nwakwayo telo mamalo telo mar county ni mondo wang'yo arita kwe sana jonyuol wetewa. Nyithindwa sani wang'iyo nyathini ing'e ni en kanye samane, totimang'o samane, ten gi ng'agini mondo molitwa arita kwe. Shia marwa en wadhi bedo gi high kwa January do ka nyithindo mang'eny omako ich, nyithindo mang'eny dhi e skul. Kechudo ka nyathini samobedo ndalo mang'eny cha yudo ka interest mare mar somo cha kechudo chako dhi jua kali obo chako dhi mjengo obiro group marach kocha yudo ka koro fia marwa kabisa ne nyithindo gi maybe after this long holiday ka giduogo yudo ka kosombgi bidok piny zaidi. Magi ne giwacho e seche ma bende igeno ni kwan welo matimo limbe Mombasa dhi medore, omiyo gikwayo jotend arita mondo mi ojiw weche mag arita ei Mombasa mangima. Wang'eyo ni Kisauni, mostly I'm talking about Kisauni. Kwana paro Junda, kaka especially in Junda, iroka is a high risk of insecurities. Gimana kwa ni mondo serikal, giket security makende, mondo me during this festive season, security obed height, mondo me wenda mobiro, kik get threatened with issue of insecurity. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano jafwambo marwa George Aoko kowuok Mombasa. Kawadhi nyime en jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muthoni okoni piny owacho sani orido puodho yedhe matiyo e pacho ka bende rwako yedhe ma ok opwodhi e chiro ok yot kaka osebedo e kinde ma okalo. Muthoni mane loso e kaunti ma Kiambu okoni sani oket arita mapek e kuonde rot mawuok e pinje maoko kadonjo Kenya, kendo ma en achiel kuom yore mag neno ni yedhe kod gige thieth madonjo e pacho ka ok gin mabwogo ngima jo Kenya. Mary otiyo kod kinde ni bende kwayo jotelo mag ute lamo mondo tim campaign mar weyo tiyo kod yedhe mamero ji ahinya to e kind rowere. Kujeni watoto kwa sababu ya wakati, kujeni mbio. At the airport, we are very keen and we have held that strongly that security system is very strong. Our port health officers are inspecting every bag that is entering in the country so that we do not have drugs coming into our country or drugs written for sale in Kenya alone. We want everybody to be safe and we want every Kenyan to have their health safe. Moko kuom jodongo kod rawere e ward ma Wasimbet e kaunti ma Migori ywago nok mag dongruok e gweng'no ka giseyo piny owacho mamalo kod mar kaunti ma Migori kuom jwang'o ke jodakgi ma Wasimbet mane wuoyo e kinde romo mane gibago mar twak e weche dongruok ma gweng'no. Wacho ni jotelo ma gisebedo ka giyiero ema osebedo ka ok konygi yudo dongruok ma gidwaro. Jatend rawere ward ma Wasimbet Saddam Okola wacho ni jotelo osebedo mana ka manyo mbolo kuomgi to bang' ka koseyiergi to gilala makata dongruok ma gikelo onge. Okola wacho ni onge chenro mag dongruok ma giseneno malong'o e gweng' ma Wasimbet.
indiko ji. Pok wawinjo nyathiwa moro mondik polis koni. Pok waneno nyathiwa moro modhi e lweny koni. Nenore ni jotelo mosebedo KE ka gisekawo telo to wigi owil. To kata mana gone gi koko kata jogi ternegi ywak to ginyal winjo ywakgi nikech gineno ni gin ofis. Koro medo kwayogi ni ka giyie 2027 kopo ni jopiny wacho ni tiyo negi marach to wakwayogi ni ka giyie to gi step down mondo miyo joma inyalo tiyo ne jopiny mondo yier manyien. Bende wanyalo kwayo jotelo ma wuok malo mondo girube ma wan go gimiye pesa mondo jogi bende loki. Moko magiyawo machalo kuonde liedo, machalo kuonde ohala matindo tindo to gionge pesa maginyalo timo godo gigi. Monde wako dhi e chiro aswekra king'iyo kuonde ma gichunge gichalo gi joma chunge kite manie thim. Wasebedo gi chandruok mokwongo kaka nyithindwa mosomo motiko form 4. Ng'ama mak bad gi onge. Waonge yore mabeyo madwa wuothie kata madwa wuothgo. Amiyo jotelo kaka wodrep marwa. Nderni olokore bungu. Ya kora mogo jonga ka oyueyo ma adundo kwa ni kiketho mabor nikech podo wan gi weche ma odhuro. Ka odiochieng' ma kawuono klab mar Gor Mahia rakore gi klab mar Posta Rangers e alap ma Nyayo National Stadium sa 10 e wang'e. Kochopo dakika mar 80 jokogalo bro chiwo luor makende ne patron margi Raila Odinga. Magi duto aketni weche mag tuke. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, unafeel ku give up, unatry other ways, at least uone kama utamake it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God naye haizi kuachilia, ikifunguka imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your skiza tune. Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita, to kendo gimoro amora ewi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Machiegni kendo wach magwen kuro ne omuoche gweng' Mananga e kaunti ma Kisumu bang' jalupo moro ne kayo kendo chodo it nyawadgi tok gwandruok ne wuok e kindgi. Achijno wachore ni ne osetiyo gi yedhe maloko paro e sama ne omonjo nyawadgino. Sani an aonge it achiel, adong it achiel. Nyaka by that time side makono no yadra mara ok tigi kanyo. Koro konywa uru sirikal, nyaka dhano sani osewe chamo gik monego gicham kaka chapat, kaka rech, mumi, yande kaka gichamo gwang' kae. Sani koro girokore gichamo dhano. E kinde mane yamo kod apaka okwei nam, jolupo moko 4 ne owuok e dho wath Mananga ka gidhi manyo rech e chula Mandere e otieno mar tarik 23 dweni. E wira mane igeno ni dhi bedo mar kwe, ya mirima mager nogore kuom jalupo Kingston mong'ere gi nyingo ledhi kaka Katelo miyo poro kuom nyawadgi Collins Ochieng' Otieno mokayo ite onjako miyo muonyo kaka Collins leronwa. Jatukwa achiel ma jolupo wadwa ne pache owilore, ne obiro kuoma kasudhe no manye ochamo ita ok e yo makare, manye lupo ma odiochieng' manyoro no ne okethore manye wadugo oko. To gisani to en mana jacham it no chamo ita makata ita no kumantie monego beno miya mondo dhi otwang'a onge an ita ni en angus kaka nene ni. Collins medo ni achijno ne oriwore kodgi e chenro mar dhi lupo kane osebila muna gima ne ochunogi nyaka gibeda kicha mar neno ka en kare kinde duto kaka ne gimedo dhi e chuny nam gino mane ok mor achijno. Panyok wamer ji adek to en nyomer te ilupo kae kendo ok dwar ni ng'at momer mondo dhi lupo en kanyo osemer tok kapok wadhi lupo to oidho kodwa yie to kichiewe to neno mana ni goye gi ubo kata sande. Koro emomiyo ane manyaduong' e jogo manye en koda gi mirima ni ane makosebiya to koro tich orumo. Koro miyo nye chopo e kiende moro miyo mindo kijana ni chamita. Tend dho wath Mananga korka korgi osekawo okang' mar chungo chutho achijno e tayo chenro mora e dho wath kanyo kendo bende gisegoyo lipode ne tend dho wedhe mamoko mondo kik rwake. Segocho ne jokombe manie East Seme Ward machaka gocho ne jokombe manie Seme sub county ma nyathino koro tam onge lupo e iwaka nyaka chieng' moro ber cleared no ng'ama ber kamora mama no dhi e Kisumu county to kata mane counties moluoro dho nam kaka Homa Bay gi Migori an gadiel nyathini biro yudi. Wach machal kama ne osego lipode e apisi mar ruoth ma alworano e sama pedho matut bende dhi nyime mar manyo achijno manyaka sani noringo molal. Tend dho wadhno bende okwedo malit mokalo tim makamano ka giwacho ni dhi ataro gi chike matayo Kiluwa kaachiel gi ketho nying tij lupo. Wach mar dhawo e dho nam kata i nam wasekwero nikech mano risk ngima jonam kendo nyalo gemo thoge ma ok ochomo kare. Omiyo akwedo wachno gokang' mamalo kabisa. Report kata an ajakong'o mondiek to sama dhi nam to kamadh ga kong'ogo nikech emokelo na nyaka sidani debe ni amer kadhi nam dikora saka it ji mokadho kaka ka itani. Koro konya uru jatelo miya u kata kony moro aweluo nam adhi ariem kata piko japiko samoro ok cham dhano. James Opondo, Ramogi TV. Kamane kaka timore gwenge maseme kapod wantiere nanga
Wayudo ni johala e dho wath mananga koro ywagore ewi onge mar sitima mage yango ni osemiyo gine mudho mandiwa kuom thuolo ma dweche adek sani. Gino makoro thiro chenro mag ohala ahinya to mar lupo e dho wadhno mana kaka